LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Nyakora mogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopandi nyenyo elela kati nyalo wacho ni kuma koro iyude kaka en. Wan wakele kaka en nyakora mogi. En pod wachung'e okang' manyime mar neno ni potential ma wan godo e society ochopo ne oganda achiel kachiel. Kawuono an kaendi gi upcoming nyakora mogi. Ing'ama pod kore kaneno for the very first time. Lunga nu marinash. Mari chieno jamone mbele. Chiene mineno to mbele eming'o. Eming'ondo boka. Kani nyalo wajino mari dha kongode nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi. Kawuono an kaendi gi iluongo ni an uprising artist man gi potential. Pod odhi school to wacho ni embende oteme talent ne kanyo no endo omiyo chope Luo Trending Nation kaendi nwuoyo kacha gi madhane and madhane support talent ne omiyo wawacho ni wambe wanyalo miye support kako chako ni endi mondo mi bende ching moro onyalo chopo lekne mar bedo jangolo. En batha kaendi odhi kono wa nyinge maybe sigande matin kako timo and ing'ama winje kanyo no endo kose wacho ni channel mare tidhi subscribe e kom kaendi aneno ka wan gi ji 1 2 3 4 5 mago 5 subscribers ko wacho ni pap to subscribe ne and imbende ng'ama nena gi kanyo ma bende onge machiegni koda kata fadhali ensure ni subscribe ne. Wan kaka Luo Trending Nation nwase subscribe nwase comment and kama kaka jichako Prince Inda ochako kama Hema Jalamo, John Junior and any other person ma inyalo neno ka is great outside there. And kapok wadhi mbele adwa ni jatelo kuongi mosji jopiny ikongi ni luongi ni ng'awa ere gimoketi e thum ka ere kaka idwa timo thum to gi masomo kachiel. An luonga ni Zizlar Eddy kor ka thum kanyo gi somo to nya Maketi gi ka. Ang'e kaka dhi balance gi maber. Iluongi ni Zizlar Eddy. Ng'eni kiwacho ni iluongi ni Zizlar Eddy, nitie joma gombo ng'eyo Zizlar Eddy en ng'a kwa ufupi. Zizlar Eddy en ng'a? Nyinga mane bath en Otieno Eddy Zizlar. Otieno Eddy Zizlar. Koro nying matiyo godo e thum ka en Zizlar Eddy. Zizlar Eddy. Onge nying machielo mana manyo ma miketa atimo mana gi nyinga. Ng'eni nitie koro joma neni ma ya Siaya ya Migori gigombo ng'eyo ni to ma wuod kanyo, wuod Kisumu, wuod Migori, in wuod Gamiso Thwango, koso in gi wuod gi Prince Inda, koso in wuod gi Elisha Toto, koso wuod gi Eddy Jandewa Dala tok dhi ok adhi wacho. Gima dhi wacho an adak gi nyamin mamwa kochia ulari Homa Bay. Ko dalawa masie to kadhi wacho. Ok adhi wacho kaluwore gik matindo tindo mantiere. Gik matindo tindo mantiere. Sigandi chalo nade? Ichako skul gi kanye nyaka koro kuma chope sani ma in Nairobi ni. Yende Nairobi ni bira lemo ng'ato idok dala koso ibes Nairobi. Chakre kana chako somo nadak gi nyamin mamwa Homa Bay kochia ulari. Koro atiyo klas 8 abiro ir mamwa koro to mamwa be ndalo cha nadaga kod nyamin mamwa kane pod mamwa onge uwezo moro ma ne pok obedo stable. Iko ni
chori koni matin. Engineer iwuoya wewe LTN onge gimipando. Wacho ni wewe chori kama matin twadhi mbele. Ne por kobedo stable maber ma ting'eno wan ji abich koro kaka ono nyalo timonwa maber onge. School fee, rent, chiemo. Kono chuno adagi nyamin mamwa. Katimo klas 8, abiro koro Nairobi kae ma koro adake. Form 1 achako somo Dandora Secondary. Form 2 be ema koro aneno achak wer. Masani pod Dandora. Mother en single mother. Iwacho kama iwacho ni an adagi mother na en single mother kamano, like a single parent, of which is not a sin. And for you to be a single parent, you are very responsible. You want to take responsibility of your kids. So first of all, I want to appreciate your mom. Marbedu kodu nyaka koro sani ingama koro pogo ber graj. I think you should be proud of your mom. And in any case, you do more matin you appreciate. And I love that. Angoma okelo interest ni eto. An thum chakre chon nachako mana hero. Kata e klas 4 kocha najalungara ni Eddy nyakwar dayo jangolo e klas 4. Koro kone kana jalungara ma ji noseng'eyo kaka lunga kamano. Eddy nyakwar dayo jangolo. Then ang'o motimore ma koro iduogo e Zizlar? Gima nokelo maduogo e Zizlar koro ing'en dawa ka notho. Koro ing'en jomoko nitie man gi wich kuot maluonge nyakwar dayo. Koro ne nyalo mi mirima ma inya paro dayo nyalo kelo mirima. Koro ne giweyo. Minyiso ni dayo be dago for some time. Ngama isebedo ka you are looking up to ajawa ka kata field mar thum minyalo wacho ni an asebedo ka look up to this person, asebedo ka timo kama. Jakadalla. Musa Jakadalla. Ang'o ma Musa nigo ma unique ma miyo en ming'iye toke ing'ewa wan jomoko nikech wando wagoye. Ado kata thuonga ng'iyo. Ng'ama ga man ga godo interested en Musa Jakadalla. Prince Inda ema jalamo. Anyalo winja. But ng'ama you go interested in Jakadalla. Why? Dong wende ne mora. Wende jomoko kiwinji ka mora lakini kuma mar Musa Jakadalla tera we kuma jogo tera. Ma in mar Musa Jakadalla ema nyong'i ka. Kaka mare mane? Kaka mara sai, mpenzi wangu wa zamani. Binti ma inyalo goyo a cappella. Makata sama intiri inyalo winjo kiwero like makomon tiwinjo ka wer biro ni tu. Mpenzi wangu wa zamani erimi inyalo onjo matin. Nyalo an mora no kata police case nyalo re. Onjo moro matin. Asai, baby asai, wadaga toto. Kora dwani kiwer, ting'aw duondi. Ntiere kaka kiwuoyo, ng'ene kiwuoyo iwacho ni asai. But kiwer, to ni ukori ng'awe. Asai, kire, asai. Gwane, asai. Adwani ng'awa. Asa, opogore gi asai. Yeah, again ibro ng'awo duol matin, but ang'e duondi pokotegno, and I love initiative misekao mar chako bedo jathum kata nyiso interest mari. Sani idhi school tisegolo thum. Pesa yudo kanye? Do madhe mong'iyo mana matin. Manyiso ni madha mor gi career mari medwa chako mar music. Okay. To sani ichulo ni pesa midhi school kendo ja secondary. Kisewinjo ka ng'ato wacho ni chalo ka gima en wastage of money, idwa nitie school mondo go Ohangla. Dong jomoko to nitie manyalo wacho kamano. To ando ginyal koni, inyalo mana winjo kuom jomoko. Vision ni enang'o kata kopono penje ne idwa bedo ang'o? What would you like to be when you grow up? Kodo kor somo. Dong lawyer.
Lawyer ma jo Ohangla. Ema chunya gombo Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi. Rieko ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde kendo wandiko sigana. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom Ohangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Mogi machiegni, pole sana nwachako kacha interview to kata kamano ne wan gi ng'ikni moko kod tungni gisani koro wan ka kendo wadhi mbele. Ne waweyo kacha chako mabende ne watemo winjo story mar osiepna man kani endi kaka nosewachonwa kanyo kendo kapok wadhi mbele akia ni jakamera yuda maber kabisa, sauti chalo nade? Wacho ni sauti ni sawa. Nwaweyo kacha kuma bende ne wacho ni mother support career mari mar bedo musician, and on the other side bende ni temo konwa ni kotenore gi somo tidwa bedo lawyer. And napenjo ni to lawyer majaja Mana mane gombo na bedo lawyer. Emane. Ochal ka gima koro to lekni ineno ka nyalo pogore. Nyalo pogore to gombo na to en bedo lawyer. Somo dhi korinade. Maber. No, king'iyo buku, wacho ni maber. Ineno kiwuothe dine sana. Somo ti somo lakini yudo kiwuothe dika. Kose isomo matek but ini okwe yoko. Aita onge. Sika gibi. Sika nyemba ntiere. Yine jasika. Okay. Benyiso ni pod in gi hope ni lekni mar bedo lawyer nyalo dhi successful. Nyalo dhi. Tipani jidhi kawinade ka koro lawyer from Monday to Friday in office in lawyer in the court, and then on Saturday mena diamba tugo mbolo na ibe client ni dhi kawina ngokoro Lo dhano to kawo dhano mopogore. Jo ginya kawo mopogore. Jomoko nyalo kawo mana negative, jomoko be positive. Ang'o momiyo ok concentrate to bedo lawyer? Ngene macha somo lakini thum tingeni akika thum biro ga kuom ng'ato. En gima chuni mane tim gino. Chal gima chuni mane tim gino. En juogi. Mwanyalo wacho ni in juogi mogima. Ema chuni mondo awer. Gik mage miseneno katimore ajawa mabende inyalo wacho ni ok mori. Ma in kidonje thum to ok inyal gombo mondo mi itimgi kaka jangol. Mang'eny. Kaka ma sani awinjo ka gimi wacho ni jothum sani rwako teru. Iwinjo ga kanyo.
Dong awinjo, dong aneno kata ka sama itimo ne jothum go interview, dong aneno ka ipenjo gi. Ma ineno ga LTN imbe. Mm. Iwatch LTN through ang'o? Dong YouTube kanyo. E simu. Ma nyathi school but in fan ga mar LTN. Koro in ok inyal gombo rwako tero. Ok anyal gombo. Nang'o to tero en decoration? Dong jomoko mopogore ineno ni en decoration lakini ti ng'at mama ka en mano medgo. Okay. Nitie moko ma bende wachore ni jothum jochode, jothum jakong'o, jothum ok giherore. In kaka jathum inyalo timo ang'o towards gi? Ng'ama jochude to onge, jobol dak bede jochude. Jochude to onge. Kane. Maluor man ka ng'ato kawo. Koro i defend jothum? Ok na defend gi. An mani onge. E skundu be ise share gi jomoko about your music kari? Giwacho. Nitie joma wacho ni koro kaka pod itin ineno mani go Ohangla. Then reaction mari? Don't know mani mondo adhi godo adhi mbele nikech mato mana talent mich man kuoma. Sani ji neni LTN kaendi and ginyalo dwaro react according to what you'll tell them. En support mane ma ng'ama neni sani inyalo gombo? Adwa ni kuri wuoyo king'iyo kamera kacha ni en support mane minyalo gombo gi sani ma jok maneni LTN ka nyalo miyi kaka kijana mdogo? Support to. Man kar subscription kanyo mag nyalo subscribe kende maneno. Ng'ama nigi kony be nyalo mana ng'iyo kaka timo. Samoro ng'ato nigi kony to kia ni kony no nyalo konyi. So unless you specify ni an kopo ni un gi mogo nyalo konye e mar thum. An kopo ni un gi like you have to specify for them. Dong koro kar capital kanyo to shida. Koro eme wacho king'iyo kamera kon gi nyingi, kon gi classic kaka ni ginene cha, karia mari midwa pasu to gi kaka support midwaro. Koro ng'i kamera kacha. Support manya dwaro en mana kar capital to gi mano kanyo kende manyalo neno. Capital mar timo ang'o? Ing'eni ng'ato nyalo En go be dwaro pesa. Iwacho ni adwa nyiewo kamera, ok anyal kono joge ni adwa an capital ema lak. Ya jothurwa, an gi kamera achiel gi microphone achiel. Chunya ne gombo ni katimo ne ng'ato interview ta amed kamera mar ariyo to gi microphone machielo. Iwinjo? Mano bingena asewacho cha dwaro na kalo. Mano kami example, mano anawacho gima dwaro. Koro imbi nyalo kono jogi gimidwaro. Kiwacho ni capital, ng'ama dwaro o ng'ama ijieleza kidogo wacho ni anta dwaro kanyalo yudo capital mar timo magi. Gik mang'eny to pod onge. Dong ng'eny kaka chako gik mang'eny pod onge. Koro onge gik mang'eny. But school to in sawa, fees well catered for. Moro is okay. Koro wach thum ni kende ma ineno ka nitie problem. Okay. Mama ok struggle gi school fee. En sawa. Ok no en sawa. Dong nyaka be struggle be ka gimoro biro. Okay. Mi jogi wachni mogi kasti koni gi kaka yudori e social media handles magi ng'e kamera kacha cha. Gimiracho ga ni kidwa ng'iyo kamera. Ng'e kamera kacha mondo ikon gi social media handles magi kaka iluongi e Facebook, YouTube. To gi ng'ama dwa yudi achiel kachiel maybe kinyalo miyo Facebook ta onge mana YouTube. Okay. Koro koni kaka yudi e YouTube. Zizlar Eddy. Spelling ZIZLAR EDDY. Ojne gi thum matin, ng'eni ginyalo wacho ni to kijana ni be nyalo wera rie, ojne gi ane banjo matin. Oda dhiambo kora mako thum asia manyuola. Manyuola timo madonge piny kaya Manyuola timo madonge piny kaya Oda dhiambo kora mako thum asia manyuola. Manyuola timo madonge piny kaya Wale. Iluore thumi bwana. Iwacho no mari koro luoka e thuma bwana. Ne wasupport urubadi ne
dhi e YouTube kacha chendo mondo mi i subscribe ne ya o nyathi ma pod dhi school kanyo no endo but en gi lek mar bedo jangoma kaka iwinjo kanyo no endo o ng'ama yang omiyo kata wuoyo pod chape matin but inyalo dhi e YouTube kacha sani in gi subscribers adi Kawono pok ang'eyo. pok ing'eyo kata ya ne nogole nyoro ya dhi e YouTube kacha mondo i subscribe ne nyinge matek ok inya manyo nying moro ma dhuluo yawa Zizlar nane iluonge ni Zizlar Zizlar Eddy. Zizlar Eddy okinde kata ni Eddy wuod adhiambo kata Otieno dong nyingi moro ni nigo Otieno ket mamanyo yot kata ing'eni Zizlar Eddy sani ka ng'ato ndiko manying moro mayot kidwa go Ohangla but keto Zizlar Eddy mano maybe ja gospel kata bongo Zizlar Eddy so the consult gi madhe mondo iloknwa nying madhuolore dong iwinjo bongo Jakabwana Prince Inda Emma Jalamo Elisha Tutu like en nying moro machodhore Fredi Jakadongo Omari Nash like kete moro ma bit dhi ma sawa but gisani dhi gacha chamany Zizlar Eddy bang' higni 5 idhi chopo kanye gi lek mari mar thum Adhi chopo kama ber. ha Adhi chopo kama ber. sani ng'ama king of Ohangla miwacho ni nyalo bango mopogore gi Musa Jakadalla ming'iyo king to en ng'a minyalo wacho ni bwana ng'ani to king mar Ohangla Dong'inda. o Prince Inda okay but ento thumbe ni ok mori ahinya kaka mag Elisha kaka mag Jakadalla. koro en king to thumbe ni to ok mori ahinya Ok nok mora. Mora to ok donjna matut kaka mag Musa. mori to ok mori kaka Kaka mag Jakadalla. dho ni en tene king king iwinjo ni thumbi mtie moko mok more kaka mar Jakadalla your last word kapok iwuok kaneno ka LTN ka nyalo keti ma ininde sel kapok itimo gine kapok itimo penj koro your last word to our fans ng'ima fans ka kuri wuoyo weng'iyo jo ng'ima fans ka ng'imalo bed tere bed kama ng'imalo kon ma fan gimora Unyalo mana subscribe mano kende. Yo, this is your boy Zizlar Eddy. Wachani kama yo, chakana gi yo wade Yo. This is your boy. This is your boy. Zizlar Eddy. Zizlar Eddy. Upcoming Ohangla artist. Upcoming Ohangla artist. Niko pale YouTube. At Zizlar Eddy. Ndo nimedrop ngoma yangu ya kwanza. Manze mnisupport. yo ya ne kurong kama yo this is your boy Zizlar Eddy man nimetoa ngoma yangu ya kwanza jo and then pale YouTube you know support me brother it's Zizlar Eddy nimetoa track yangu Anyola and I'm telling you it's big ne jo man mbele kanyogo wabiro manoma bueno kiwu Adong biro tabiro mano kata gima ng'eyo. Mano to ging'eyo. Okay. Wagwero kamana ahinya nyakore mogi kendo wameduru support namba ni minyalo yudigo kata namba minyalo yudigo kok mari inyalo yudige namba mani namba minyalo yudago 07 99 80 50 49 07 99 80 80 50 49 50 49. Thank you so much kon mama ne wamor and med mana makubuk kata koponi ati in gi lek mar bedo jathon to mano kik mi idwok effort mari chien mar book gimiketi akili biro konyi maber anyalo paro nitie jathum monwero ni thum dwaro somo ga kili yuda omiyo kidonje maonge ga kili tinyalo yudo ka samoro igori noma sawa koro makbuk motegno donc sani ne form 2 years modong mondo itiek form 4 tia bidi all together very nice
Nyakwar Mogepa ni winjo maber kabisa kaka Zizlar Eddy owacho kanyo. Wasupport uru young talent machalo kama endi. Wer moro igolo karang'o? Dong'eni chiegni yaw skul koro pok kamano to pok apango lakini nitiere. Okay. Maybe December holiday. Ok apano nyachopo December. Mane kore kae. Isendike en gima nitie? Okay, onjino ako matin. Koso ji idhi kwale. Kwal to onge gimikwalo. Jawajanyo matin tu. En about hera. Love pod aborgo. Okay. Sani iwera anyuola donge? Aya, koro midhi wero next en? Mano iparo godo Corona 2019. Okay. Onjane matin. Kawuono odiochieng' machielo mar lit, yae. Wanyuso odiochienga mokwongo mar lit. Ni 2019 ne ika mokwongo mar lit na iko dana. Mano odiochienga mokwongo mana ywak malit ka iko dana. Daud ne korona nego? Nyakwata i corona. Notho sa corona. 2019 no. Odiochienga mar lit. Mai odiochienga mar lit kawuono. 2019 na iko dawa. Mano kukwalo. Mano thumwa. Mano is a hit song. That is a hit song. That is a hit. Ang'eni jothumbe madongo koro oseluor. Kech, that is a hit. Odiochienga mar lit. Hero kamano Nyakwar Mogi. Wachakoro muru kendo next time. An pod iluongano mari The Parody Cartel. Asechako go parody mar badini to pok ogolo thum. Ayo kodwa ywak ru mari kini ka thum ese lonko. Nyakwar Mogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Sawa. Nyakwar Mogi machiegni kendo luonganu mari nasho mari chieno jamone mbele chiene mineno mbele mioko kendo nyalo wachno mari dhako ngodi nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako setirungi. Maendi pod en LTN Luo Trending Nation kuma mopandi nyenye lela and one kosemoke to liel. Kawuono wachako biro ka Nyakwar Mogi wan kaendi wan wawuoyo ma platform kumiwuoye. Koro ng'ato kik mistake. This is a platform ma ng'ato kowacho ni nigi wach to wamiye. Kawuono an kaendi gi ji mopogore opogore batha kaendi an gi lady ma smart kabisa, very beautiful lady. I don't know whether camera inyalo tang'e matin jione kaka handsome lady. No, beautiful, yeah. Cannot watch any handsome boy nigga the other side. But mati lungo ni beautiful lady. Ingene ki kono nyako ni handsome to mani kono chalo wuoyi. I'm very sorry. Wuoyi ma handsome. Nyako ma beautiful. But akoni ngani to ti ung'iyo go. Jomoko luonge ni Mama LTN. Ni Mama LTN. Kasto bathe kore be wan gi nyako mara iri mabe very serious. En wadhi miye thuolo okongo chak introduction kono ko biro kama. Ira okongo mak gine microphone. An nigi nyinga iluonga Sharon Vida, anyaro Mabei. An nigi nyinga iluonga ni Cynthia Dhiambo, anya Kisumo. An nigi nyinga iluonga ni Claire Chengo Chogo, aja Gwasi. Kaka ung'eyo no, an sani dak awuo mang'eny, Nyarawendo. Yeah. Erokamano ne jo LTN. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela.
kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom Johangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Ero kamano nyakwar mugi, luonganu mari nasho mari chieno jamone mbele chiene mineno mbele ema ing'ondo boka. Ade nyala wachino mari dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi. Mae endi en LTN, Luo Trending Nation kuma mopandi nyenyo lela kendo kaka inyalo neno wabiro achiel kachiel. Kawuono ni endi uchako luonga kanyakwar mugi, and an gima nasewacho yare chon en ni platform ni nwakelo mondo mi ng'ata man gi issue nyalo address one on one. Omiyo kumano an kaendi gosiepe na mopogore osiepe mang'eny sana kwa chako gi kor kacham. Jakamera dwa ni itang' negi achiel kachiel mondo mi bende gine jok ma wan go kanyo no endo wan gi ji mang'eny siwaya. Inyalo tang'o negi kanyo en kachacha endo iluongo ni osiepa kabisa. Mani iluongo ni Otumba mwenyewe batha machielo buta ka an gi Sharon kikala matin. Idhi yudo ka wan gi jaber mabende kanyo no endo nyako mondisore sana. Bathe kanyo wan gi nyako mongirore kasto wan gi mongirore zaidi. Iyuda and gin kaendi adwana migi thuolo achiel kachiel gi chaknwa gi mos kanyo gikonwa kaka gidhi ber ng'eyo ngima ng'ato kapok wagoyo mbaka. Otumba osiep jothumbe, osiep kido jaugana, mano Otumba osiep amiso, Otumba mosio piny. Ero kamano ne jo LTN, joera mag LTN oko kama untiere na moso no kwe. Donjure ot. En odiochieng' maber kendo ma kawuono wachak waduogo mondo wawuoye wach man ka. Waduogo kae team full. Kawuono wang'eny nyocha wagoye ga mana ji adek ariyo. Kawuono koro wachopo nyaka ji abiriyo ma king'iyo kom mar El ni ogondore gi dhano. Kao kamano Nyasaye orito ngimana. Nya bedo mana matuo matin lakini Nyasaye okudho na muya. Kawuono aduogo. Kao kamano agone LTN erokamano maduong' ahinya kikalamb saa joma moko mondo mos ji. Koro awash nang'o? Mama LTN. Koro sendo koro kakusechakane Mama LTN okabidar. Okabiringo na manyo salenya an mana LTN kuma mopandi inyenyelela. Koro mopandi koka wadwa nyenyonu mokelela kawuono. Ket bundles ka tactical kata mar connect ibed piny ka nyathi onindi amiket nyathini one biro chuni ok wabipando. Mana kung'e bana Sharon nyar awendo. Chogo. Sharon nyar awendo he? An iluonga ni Cynthia Dhiambo. Cindy. Manya Kisumu, Kadawa. Yanya Kisumu Kadawa. Samio fani tuo. Yes, an gi nyinga iluonga Sharon Vida, anyar Homa Bay County. Mano Sharon Vida nyar Homa Bay County. Otumba kawuono wochako biro ka. I believe ni timune kawuono ok en mar Amiso Thwangu. I believe ni un gi gimoro machielo mwaduno watch very fast. Mondo wawe jogi odich, jo LTN odich. Erokamano baba. Adwani brief wa matin. Erokamano. Yes, wacho maber ni kawuono kwadhige nyinga Amiso Thwangu. To mbaka be lach. Week bende koro warumo kawuono.
Week nyocha wachako Monday, kawuono koro wachope Saturday. Kiny orumo kiny donge. Koro wiki elach. Wabiro gi mbekni mabeyo, wabiro gi mbekni mamit. Gigo mwadwa wacho bende nitie kone gi kone. Koro ma ang' wakelo no, ang' wa accept. Kata ang' ogwelo bath ng'ato, kata ang' owuoyo mane mukelowa. Duto te wago mbaka, ng'eni ma LTN ma odwa, ma chunowa nyaka wawach pachwa, wagolo pachwa kamoro LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.